Jolendo mag Ramogi TV noriwore kod jolemo e kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Chemelil ka jokanyo mar kanisa no kod jogweng'no noyudo thuolo mar romo kod jolendo go kama oting'o Kanmuga Adori Nyaro Kumu kod Vincent Otieno. Kine alam ma kawuono jadolo mar kanisa no Alex Mbach yoko oganda mondo mi okaw wach Nyasaye gi pek e ndalogi mangima koro medoridore. Jafwambo mar Ramogi TV Kanmuga nojiwo oganda mondo mi obed motegno kendo gimak lemo ka ojiwogi mondo mi kinde duto gibed machiegni kod nyakalondo mar Ramogi TV kod Ramogi Radio. Karibuni sana. Salamu. Nikifanya program nyingine ambayo inaitwa Walking Baptist Product Mission. Hallelujah. Hallelujah. Ninapeleka viatu mahali. Labda mtu anaweza kukaa hapa asubuhi ya leo. Kaka nyalonge ni baya. Wasigo kudwar. Agoero kamana inya ne jo Ramogi kuom biro e piny mar Chemelil. Utimo gima nyasi manyangafu miwuoro. Unyano no ganda gite makawuono wan ka karibu dhano 1000 mochokore e kanisa ni. Gimor gi Ramogi, gimor gi kanisa, gimor gi gik ma Ramogi timo. Emo jomoko no bira jo gweng' gi jodonga kamoting'o Tedman ko bila gini jodonga manie gweng'ni gibiro mondo girom gi jogi mag Ramogi mondo gigoero kamano kuom tich magitimo. En mor wa ahinya ka Ramogi FM kod Ramogi TV mar mondo wabed e kanyakla gi oganda ka wapako Nyasaye kendo ka wapuonjore kaka oganda kendo mano e gima pod wachung'ne. Magi joma osechung' kodwa higni mathoth e lamo to kaachiel kod chenro moko ma watayo maka gi kacha. Koro en gima duong' ka koro wabiro ka kendo wabedo kanyakla gi jogi kendo wamedo singo ni pod wabiro medo chope gwenge ka pono wachope kanisa mari to ng'eni wabire kanisa nino kiny kata orucha kata odiochieng' machielo. Koro wamed mana winjo Ramogi FM kendo wamed mana kete Ramogi TV nikech kae mantie kod chenro maber mapuonji weche mag Nyasaye.